Lord kae. Nitie nyako monego. Nyathino jaber. Nyathi anene kata nakodhi goyo udi malo kanyo. Atoto ndisore. Nyinge nyocha penjo. Apenjo nyar jiran mamalo cha. Nyar skul nyar apenjo nyar skul nyar jiran mamalo cha. Nyinge ing'e ni iluonge ng'a? Nyinge achwale ni nyinge en chon. Kuna nyinge. Achwale ni nyinge en chon. Kuna. Iluongo ni pre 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 iluongo ni pre ang'o? Kaka Pre nyathi dwaro to kata nyinge kende ikia. Ero, nyinga yudo. Prezi. Koro an adende, adende nikech nyathi mahero. Adende ni. Apure. Apure. Prezi apure. Oh. Nyathino jaber, nyathino amana. Alright. Nyathino nega e plot kae yawa. Nyathino nega e plot kae. To bisa wuoyo kode, bisa wuoyo gi nyathino. Kwa wi gik moko en step by step, step by step. Doga pe, ah, wuod mama anu ing'eya, anu ing'eya. Bisa wuoyo gi nyakono. Bisa Luoro wuoyo. nyiri. Bisa wuoyo bisa wuoyo gi nyakono. Ok awuoyo kode lakini. Luor. An konena, osehera, ang'e osehera. Ihero nyako lakini pok Ne, iwuoyo. an ang'e ni osehera, nyathi osehera. Ng'ani luor Eh, yawa, koro nyathino kanyo amose boduoka, no, amose boduoka. In ko- Amose boduoka. to Ang'e. koro koduoki koduoki ting'e. Amose boduoka. Mose moduoki. Koro dong' luka. Oh. Eh, to Ane nyako be nyako obiro ne. be. Nyarimbo bine. Bine. Bine bine. An iluonga? Eh, in ema luongi. Ng'ama moko dang' aluongi to kidonjo gima konyo. Bi bi bed batha ka. Ka. To an wach mane mantie Bed sana batha. bed Bed batha. ah, bed batha. Bed abeda wanyisi, bed batha. Nyathi mochwere mondisore kama. Aya, nobed. Wach man- ah. Kijana ni e. Kijana ni. Ma ma. Diye. Owacho ni ber ne mokalo nonego bed kata owuok kodi. Kono ne osebedo ga korangi korangi. To kata suche mok aneno. Dhoge pek ga. Eh, dong kito wuoyo, kwani en ang'eyo. Osekonwa kaka kaka inege ma inege ma To dong osemosi ji nyaka dong mi- wuoyo. In dong ing'e kaka nyako ni dhir nyako To mo. koro ma to ka. Mago kar ok wuoga. Ah, ah. Ma dhogo Iwacho ga ni twesi ng'eny nikech ya nyathi kanye? Dicho. Omera otwe dhoge. Nyako An ye, wapi nyako owada ye, nyise ng'ato ye. wa. Omera dho ma en, ma dhoge nyako. Nyako ye, nyise wa. Diwo. Dhoge pek. Ayo. Dhoge pek, bwana. Wuod mama tim ero kama. Nyaka bed piny kae mondi bi kae Ah, odiwo. dhoge pek. Nyaka itimne gima iluongo ni psychologically preparation. Nyaka psychologically prepare ah, mondo awuo gi nyako. Ok koro ae wuod mama tiduwo pi kamano nang'o? Ok iduw pi kamano. I prepare a psychologically wacho ni nyathi cha biro tichwado na language chudo language. Koro chako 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 nyathi. Koro ni buoga offside. Eh? Pod ok apango wuoyo gi nyathi to nyathi kosechopo kanyo ni nyathi chako achwado chako chwado nyathi luga.